Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo yudo weche manyien mago mag podho chieng' ka weche maket koda mage akelo ni mana e yono machiek nyinga Nelly Achieng' Ndhene. Wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto odiochieng' mano ma kawuono ne oyawo ayanga reru mano ma Naivasha, Nakuru kaachiel kod Malaba. Ne otimo chenro ma kama e gwenge mago ma Narok kocha, kama bende igeno ni okang' maket koda mano mane okawno en mano ma bende biro bedo ka bero uchumi mano mathurka. Bende jatend piny Kenya biro bedo ka chwalo chenro makamano chieng' ngeso e kaunti ma Kisumu kae, kama obiro riwore kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni mar mondo mi ochwala chenro maket koda mano. From the outset, however, we were clear that for the SGR to unlock its full potential and economic value, it would have to extend beyond Narok, beyond this very place. A railway that terminates at Narok is, by definition, incomplete. This is because it does not reach the major production zones of Western Kenya. It does not connect with the lake transport ecosystem in Kisumu, and it does not capture the full volume of outbound freight that sustain modern rail economy in the East African region. At the same time, demand for efficient transport is rising rapidly. Transport cargo from the port of Mombasa reached 7.3 and Busia counties, and ultimately the commercial gateway of Kisumu County. This corridor holds immense economic potential. Western Kenya produces tea, maize, sugar, and rice, and supports a vibrant fishing sector in the Lake Victoria region, and also supplies critical inputs of agro-processing and industrialization. Musalia Mudavadi ne ochopo gi paka makende ne jatend piny Kenya William Ruto kuom ne yawo ayanga reru e gwengego mago ma Narok. Mudavadi ne oloso e kindego ma bende ne gintiere Narok kono, kama bende ne owacho ni okang' ma kamano en mano ma bende dhi bedo ka chiwo thuologo mago mag tije ne rowere mantiere pacho kae, moloyo to mago ma bende nitiere gwenge mopogore opogore ma reru ma kamano biro bedo kakale. Wa Africa Continental Free Trade Area kwa niaba ya African Union katika Afrika mzima. Na initiative hii ya kuzindua hii reli ni initiative ya kuonyesha kwamba ile program ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na integration katika bara la Afrika, wewe hauzungumuzi tu kwa hotuba, lakini unatekeleza practically kwa uwanja wa taifa la Kenya na pia katika eneo hii ya East Africa. Kwa hivyo tunakushukuru sana, na huu ni mradi ambao ni wa gharama ya pesa nyingi sana, lakini mimi nataka niwaambie wa Kenya, it shall pay off. It shall pay off. There shall be a maximum and beneficial return from this investment that the people of Kenya are making. Hii na vile vingine ambao nafanya, hii ni corridor moja muhimu. Na Mheshimiwa Rais, pia wewe unalenga ile corridor ya Lapset. Ile inachukua tena kutoka Lamu iende upande wa North, ishikanishe mpaka kule Lokichogio na ingie South Sudan. Hiyo tena ni corridor nyingine kubwa sana
ambayo serikali ya Mheshimiwa Rais inashughulika nayo ili uchumi na communication katika sehemu hii yote ibadilike. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana kwa niaba ya Wakenya. Siasa mago magayang ayany kaachiel kod nyiso achaya podi dhi nyime kwedo e pacho kae. Kane uloso ewi siasa maket koda mano Kimani Ichung'wah, mano mabende ne oteno jatend piny Kenya e limbe mare gwengego mago ma Narok, ne owacho kata ne ochayo kweth mano mabende keto piny owacho tesre ma okoni osebedo kod tema mano mar kiro weche moko mabende gin mago magayany kaachiel kod goyo siasa mano mabende nyiso achaya. Kimani Ichung'wah ne okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi kik rakre kod kweth maket koda mano to wene kweth no mar mondo mi girakre godo achiel kachiel. Wamekula mali ya umma, wataitwa kwa majina na ile mali wamekula. Nasikia wengine wakisema ati wamenona sababu wamekula mandizi. Wewe ulikula mandizi na ni mashamba ya Ruaraka ulikula. Mashamba ya Wakenya, watoto wa shule ya Kenya ndio inakunonesha, sio mandizi. Ama simulikuwa hii tu Kenya wakikula mashamba ya Ruaraka? Simulikuwa hii Kenya wakiua watu wanatupa kwa mto Yala? Sasa walikuwa natupa watu kwa river Yala. Leo tunawaambia ile reli walikwamisha, zile barabara walikwamisha, ndizo William Ruto anaendesha zikamilike ili Wakenya wote waweze kushiba na wanone kama nyinyi. Haiwezi kuwa ati nyinyi tu ndio mnaweza kunona. Wakenya wengine pia wanataka wapate nafasi za uchumi wanone kama nyinyi. Kama ni mandizi mnakula, lakini mambo ya kuua Wakenya, muliua Wakenya, hiyo tuachie Mungu na wale wenye watachunguza. Sababu hakuna Mkenya, and I want to say here, Your Excellency, no child, and I would have expected many of the civil society groupings that are speaking today, I would have expected that the issues they would be raising is the issues of femicide and the killing of young, innocent university students who are being murdered left, right, and center because they have been impregnated by political leaders. Then they are killed. Yet we do not hear any single civil society, even our women rights fighters and our human rights activists, even call for investigations. And I know, Your Excellency, a lot will be said. But if you think you can murder a single Kenyan and get away with it, please mark my words, you will not get away with the murder of innocent Kenyan girls. Even those who murdered Kenyans and dumped them in River Yala, you will not get away with it. Time will come. Na mkono wa sheria ni mrefu, usifikiri umejificha ama utajificha nyuma ya siasa. Ten County ma Kisumu ka hotel negi kod gavana ma county ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o kaachiel kod jod bura mano ma Kisumu Central owuok oko kendo jiwo oganda ma wuok e county ma Kisumu kae mar mondo mi gibi giwuog oko kar rombgi mano mar romo ne jatend piny Kenya William Ruto ma bende biro bedo kamulo e county ma Kisumu kae e limbe mano mar ndalo 4. Ojiwo oganda jo Kisumu mar mondo mi giket kwe kendo gichik itgi e mago ma bende biro bedo ka timore e sechego ma jatend piny Kenya biro molo e county ni. Wetewa mag jo Islam gin lemo motegno ahinya mar Eid al-Fitr ma gitieko go dwe mar mogwedhi kaka chik mar Islam wacho. Kendo gibiro bet gi bura maduong' gi president kwa en kaeri mondo romb kodgi mondo olem kodgi mondo gin bende gigwedhe Kisumu ka. To mar ariyo, wang'eyo ni tich makelo rais kama otegno ahinya en mondo oket mzee mar gero reru miluongo ni Standard Gauge Railway ma biro wuok Narok to chopo Kisumu. Omiyo Standard Gauge Railway en gimoro mabiro kelo wuoth maber kendo ma smart kendo ma quick makidhi kamoro to kidigni eyo. Omiyo gero kamano maduong' ahinya ni rais mar Kenya, His Excellency Ruto, kuom timo gima kamaeri kapod wangima kendo waneno. Mine is to welcome him,
during his stay here. Kisumu people are looking forward to meeting with him and also to present to him issues, if there are any, of development to enable Kisumu County to move to the next level and to work more closely with the government like any other county government in the region. Kisumu County is peaceful, and I would request our people to turn out in large numbers in almost all the activities that will be taking place in Kisumu. Kamisona Manoma Nyanza Flora Muroa ogolosie mager ne jotelo kaachiel kod oganda mawuok e kaunti ma Kisumu kae niki gitema siayo tulo kata muocho tulo e kindego ma jatend piny Kenya biro mola e kaunti ma Kisumu kae ne limbe manomara ndalo ang'wen duto te. Ne oloso kod jofwamb weche kama bende ne okwayo jodak ma Kisumu mondo miyo wuog oko kendo gichik itgi ne twak ma ibiro bedo ka ikelo kod jatend piny. My expectation is that members of the public will come out in numbers to welcome His Excellency the President. But I would like to give a rejoinder because in the past, in some isolated instances, we have seen politicians mostly coming along with the young people who engage in, shouting matches. And for us, the security committee, we have taken note of that, and we have put measures in place to make sure that all these programs that I've mentioned run very smoothly. Waringonya ki kaunti manoma Migori kocha kama bende wayudo kanyo ni familia moro e gwenge ma Nyabuhanze e kar chung'od bura manoma Kuria West e kaunti ma Migori kocha sani to koro nitiere kor kuyo bang' wito wuod gi moro ma bende iluongo ne Brian Marwa ma bende ne ochuo kod pala gi osiepne moro ma bende ne oluonge mar mondo mi gidhi tongona kama bang'e to gwenyruok no bedo e paro kendo lweny ne owuok e kind rowere ariyogo. Kaluwore kod jogo ma bende ne oneno masira maket koda mano giyango ne Brian kaachiel kod osiepne no ne opogore paro bang' mer kendo ne gichako dhao. E sacha lweny makamano to bang'e no Brian ne ochuo kod pala ma ochuo owito ngimane. Yedhe mamedo josekela chieth nade mathoth e pacho ka mano kamoting'o wechego mag njore kaachiel kod timbego mago moko dhi kare. E kaunti ni ma Migori, familia moro e gwengego mag Nyabuhanze e kar chung'od bura ma Kuria West ni koda lit koda kuyo bang' wito wuodgi moro ma bende iluongo ni Brian Marwa ma bende nyocha ochuo pala koda ka osiepne mane ogole ni gidhi toyo ngona kanyo ma bende pachgi nolokore kendo ne lweny omuoch e kindgi. Kaluwore koda ka joneno lero ni inasemekana ni anti yake penye alikuwa, so akachukua hiyo kisu. Mi mind yangu ilikuwa kusafeguard Brian we come home. So yule jamaa kumbe mentality yake ilisharibika, kichwa ishavurugika. Akachukua ile kisu akakuja akajaribu amdunge Brian, akapata mimi ndio tunang'ang'ana na Brian. So intention yake ilikuwa Brian sio mimi. So nilipokuwa nakuja hivi anarudisha kisu. Unaona? Nilipokuwa nakuja hivi akarudisha tena kisu. So round 3 ndo alikuja akanishika pia na yeye kutoka nyuma hivi, akanitoa kidogo, akapitisha mkono. Brian Noringo wa motere kar chiwo thieth manoma Akidiva kanyo ma bende no wite ngimane ka otenore koda ka adhonde mag pala manoyudo. Catherine Nyangwese ma en min Brian lero kaka noyudo ote mar tho mar wuode gino ma bende nogoye koda ka buok mathoth malich mokalo. Nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu nikapigiwa simu eti njoo angalie mtoto wako venye amefanya. Nikauliza ni nini kinaendelea, wakaniambia wewe njoo. Mtoto wangu akaanza kulia, nikauliza ni nini mamangu, kaniambia mamangu njoo nisaidie, mamangu ameuawa. Mimi sikujua kenye kinaendelea na sijui mwenye alimuua. Serikali siingilie katikati jamani, mbona watu wameisha.
Jogweng' korka korgi yango ni gin koda kabuok malich kotenre koda kama sirama makamano. Kendo gidwaro ni mondo sirikal ochak timo apedha ne jal mabende notimo tem makamano mondo mi okawne okang' moluwore koda ka pen chike mago mapacho kaeki. Bende gidwaro ni mondo sirikal ochak timo apedha ne jogo mabende timo ohala mag yedhe mamero ji mondo mi otiek gi chutho ahinya to mar kedo koda ka timbe manjore mabende ikelo koda ka yedhe mamero ji marawere gi thothre donji. Katika mji huu wa Nyabuhanse vijana wetu wengi wameingilia mambo ya dawa ya kulevya, na tuna maskari, kuna chief. Maskari wanajua sehemu zao mahali wanapokaa, wanajua vituo ambavyo wanakunywa pombe, lakini hatuoni chochote kinachotendeka. Sasa tungeomba serikali pia ijumuike, isaidiane na wazazi, kwa sababu huyu ni mtoto ambaye alikuwa ni tegemeo. Ndio ningeomba serikali kabisa iajibike kwa jambo kama hilo. Tuna kambi ya askari kwa hapa Nyabuhanse hapa karibu, chifu wako hapa karibu na ni kwa barabara kabisa, lakini ukiangalia vile vitu vinavyotendeka na serikali ipo haifai. Tungeomba serikali pia iajibike. Jagono noringo molala mero nyaka sani ka obila osechako timo nonro ewi wach makamano memondo make kendo tere e nyim do utenre koda ka ketho makamano. Ne Kala TV kowuok e kar chung' od bura ma Kuria West, kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins. Gikanyo bende madikele giko mar mi weche manyien mago mag podho chieng' pani weche maket koda magi na kelo ni mana e yono machiek. Komolo kanyo sa achiel gi sadek ibiro yudo weche gi koda kuku mag yoriti masani nyinga Nelly Achieng' Ndine.